Erokamano nyakwa Ramogi kuom yiero Ramogi TV kaka kanyono miyudo weche manyien kinde ka kinde kendo stesen migeno mar wang' jowi waikore makare gi weche manyien mag migago mokwongo thuond weche. We are closing schools early this term simply because principals cannot afford to keep the students in class. So let the government just style up and release the money. Joten sikunde ma pacho ka obwogo maloro chon kaluwore gi nok mar omenda magiwacho noketogi e holo chiemo mar pidho jopuonjre. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen osingo miyo tije kod tiego jokuo jamni mochiwore kuom obila e gwenge mag Elgeyo Marakwet. Miula ikunye lowo to lowo kae ndido ka jomoko chuogi otho to gionge documents mag land. Sama ko gionge documents mag land gi ido ka koro joma riek sirkal tiyo gi jomoko mondo kaw lopgi moko wachonegi gionge duol. Jokuny mula e kaunti ma Siaya ywak ni mayo gi lopegi e kind midhiero mamoko magikale. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng. Joten sikunde ma pacho ka obwogo maloro skunde chon motelo ne odiechieng' moyiedhi maloro ka giwacho ni gionge omenda mar medo bedo gi jopuonjre sikunde. Jopuonj go wacho ni gisebedo ka giholo chiemo kod chenro mamoko mondo mi chenro dhi mbele. Jakom riwruoge joten sikunde kaunti ma Trans Nzoia Charles Ong'ayo omedo ni thoth sikunde ni kama rach kendo ni gigope turi. Jaod bura ma Saboti Caleb Amisi bende oseyo jatend migawo mar omenda John Badi kuom wach ni serikal onge gi pesa mar siro jopuonjre skunde. St. Columban Secondary School. What do you expect? What do you expect from the principal? Even if they are miracle workers. They have done miracles in the last 5 years, and I think they are almost feeding up. They are fed up. Like we are closing schools early this term simply because principals cannot afford to keep the students in class. So let the government just style up and release the money the way it is wanted, and the education will continue. You can play with any other social aspect of citizens of Kenya, but you can never dangle and joke around with the education system of this country. The worst you can do is to bring back all the good things that Kibaki put in place, including the CDF that is now under threat. Jachan chenro maduong' mar duond bura mar ODM kendo gavana ma Wajir Ahmed Abdullahi owacho ni weche manche ne jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna owacho e kinde twak mare kod wang' jowi mar Citizen ne en pache owuon kaka Sifuna ma ok chung' mar duond bura mar ODM. Kanoloso e kar chung' od bura ma Wajir e kinde yawo chenro mar KOP ne jodak mag gwengego. Abdullahi ma bende en jakom mar riwruok mar Governors olero no gai mar ODM Raila Odinga nyocha nosegolo chung' mare ni odhi siro lwedo jatend piny William Ruto nyaka chop yiero ma 2027. Korka kore seneta ma Garissa Abdul Haji bende noramo ni jodak mag gwenge ma Nyandwat ma Ugwe onge kod chenro mar biro bolo piny William Ruto kaka ne Sifuna wacho. Iko rafiki yangu moja ambaye tunafanya kazi na yeye Senate. Anaitwa Senator Sifuna. Alikuwa Citizen akisema ya kwamba national priority agenda ya Wakenya ni kutoa Rais Ruto. Mimi nataka kumuuliza, aliuliza watu ya Garissa kama wanaunga mkono hiyo maneno? Aliuliza watu ya Wajir ama watu ya Mandera ama watu ya Moyale, Marsabit, Samburu, Turkana? Aliwauliza. Sasa inakuaje national agenda kama sisi wengine hatuna hiyo habari? Senator, ile swali umeniuliza ya ODM as to whether it's an ODM agenda and a national priority for ODM that Ruto must go, I can tell you without the fear of contradiction that has never been discussed at the leadership level at ODM.
Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi okwayo mondo piny Kenya mondo lok pache kendo chak twak kod rowere e wach dongruok mar piny. Mudavadi owacho ni onego ket maino e yore mag jiwo kendo tego rowere magin 75% mag jopiny e pacho ka. Omedo ni sir modhuro owinjo mi rowere mar bero ngimagi kod alwora magintie. Bende nomedo ni josiasa ok onego ti gi rowere timo tulo kod rocho kwe, komedo ni mano thirogi ka owinjo jiwgi mondo mi gidonji e riwruoge manyalo konyogi gibed gi chung' makare gi dongruok. Once again, good evening. I call to hope. We gather here that are healthy and communities that are empowered. Continued support for our youth is important and welcomed. And that's the reason we are here to join hands with the Akili Foundation. I think we need to also change the tone of the nation as we communicate with the young people. And the biggest culprits are actually people like me, the politicians. We have been talking down to the young people. We are not having a conversation. My appeal is that let us change our tone and let us have a conversation with the young people. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi owacho ni duond bura mar ODM biro tiyo gi sirikand Kenya Kwanza nyaka higa 2032 kanowuoyo e gwenge Magenga, Bomachoge, Kisii e chenro mar ndalo 2 mar keyo teko stima ma nengone romo $2 bilion ne jodak ma Kitutu North, Bomachoge, Mogirango South kod gwenge mamoko mayudore Kisii. Wandayi nowacho ni kaka jotelo madongo e duond bura mar ODM gitiyo gi sirikand Kenya Kwanza maneno ni gitieko chenro duto ma sirikand no chano. Kata kamano oseyo jogo maketo sirikal tesre ma bende wacho weche ma ok kony, kowacho ni mondo mi duond bura ma ok ong'eyo gima gidwaro. Vile mimi naona hii mpango inaendelea, dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Hii siasa tumeiona miaka mingi. Vile naona watu wanatapatapa maneno huku nje bila mpangilio, itakuwa vigumu sana. Itakuwa vigumu sana kuwezana na huyu Ruto. Huyu hapa mbele. Kwa hivyo tusijaribu kutafuta ile kitu ambaye haionekani. Na tayari mko ndani ya serikali, si ndio? Tukae ngangari ndani ya serikali ya Ruto hii, which is going to be the next government as well. I can tell you. Our road project is now 70% complete in our constituency. In fact, imebaki only 3 kilometers from Misesi to Yave. Then we cover, there's another section from Misesi to Tawaka. Hiyo ndio pekee yake imebaki. Si waziri, nataka ukirudi Nairobi uambie Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa sababu ya hiyo stima ambaye ametupatia, na tunajua tuko na milioni 250 zingine ambazo tunaanza kuweka stima, ikiwemo wale wengine wote wako eneo hili hawajapata stima. Sisi tumebahatika sana kwa sababu Mheshimiwa Rais mwaka uliopita Agosti tarehe 24 alikuja hapa na akazindua barabara ya kilomita 64.7, pesa bilioni 4.4 ambaye inaendelea. Piny owacho singo mar ng'uono ne jokuoye mag jamni e gwenge ma Keyo ma Baringo ka bende jatend obila kendo ka gichiwore ne jotend obila kendo duoko bunde magin godo ataro machik. Koloso e kaunti ma Elgeyo Marakwet, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni maromo bunde 1,000 oseduoki e gwenge mag Hoho mar Okak e kinde ma bunde maromo 10,000 sirikal dhi nyime kod manyo. Instead of waiting for the police to come and look for you, present yourself. Yeah? And if you have not committed any offense but you had an illegal gun, that one we are not going to charge you. If you present yourself and say, forgive me my sins, here is an illegal gun I have left that life. In fact, we will go a step further to take you to college, to Uzome, you know. Lakini, if you are a criminal and you know you are on the run, and you know you have committed an offense, the safest place is police station.
Just present yourself to a police officer and tell them that I am a suspect, I was being sought. You go to court, you prove your innocence, and you will be safe. If you are sentenced for 10 years, 15 years, you will come back alive than to keep on running around with police officers. It is safer. Duond bura mar UDA nenore kama dhi keto geno magi kuom ogai ma jotend migepe Musalia Mudavadi e kampen magi e yiero madundo e kar chung od bura ma Malava. Mudavadi ma en wang jatend piny William Ruto e gwenge mag Imbo ma Kenya chano ma chako ng'wech mar neno ni UDA okaw kom od bura ma Malava e yiero ma kamano. Kanoloso e kinde romo manokelo kanyakla jodongo 100 mag dhoudi 29 mag oganda jo Kabras ma en dhot maduong' mar jo Abaluya e kar chung od bura ma Malava. Mudavadi nosingo ni UDA dhi walo jachung' ma jopiny dwaro ma bende osingo mar romo kod girube mag rowere, joma mine, jolony kaachiel gi johala motelo ne yiero ma kamano. We want consistent, predictable, and reliable leadership for the people of Malava. My only request is that after you configured those things, please, a candidate wa UDA. Miaka 20 iliyopita, Mumias Sugar Company ilianguka, Pan Paper ilianguka, Nzoia ilianguka, na mambo mengi ikaribika. Kwa sababu Mheshimiwa Musalia alikuwa amepigwa kumbo. Hii vita na kelele mnasikia ndani ya Kenya ni kwa sababu Mheshimiwa Musalia ameshapanga sasa mambo yanateremuka katika mkoa wa Magharibi. There are projects being undertaken by the county government, such as the Malava Dairy Project, which has stalled and are progressing very slowly. We respectfully request your office to initiate collaboration between the national and county governments to help fast-track these vital projects. Jaod bura ma Khwisero Christopher Seka okwayo tend duond bura mar ODM mondo ne ni chenro mag dongruok opog maromre e gwenge duto ma pacho ka nyaka e gwenge mag Imbo mar Kenya e bwo winjruok mar broad based. Aseka ywak ni thoth chenro mag dongruok osebet kitere gwenge ma Kaluo kata doko ni gwenge mag Imbo mar Kenya osebedo ka siro lwedo Raila Odinga kuom higni mathoth. Aseka manelose gwenge ma Ebukwala e kar chung od burano e kinde mar nyasi mar yawo kilese mag somo manoger kod omenda mar NGCDF ne opako omenda mag NGCDF kuom nyalo kelo dongruok e gwenge duto ma pacho ka kendo kwayo senators mondo opwodh paro mar chik madhi miyo jood bura thuolo mar dhi nyime telo ne NGCDF. Gie kindeno jood bura ma Matungo Peter Nabulindo oseo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna kuom dhiajo weche ne jatend piny William Ruto. Best government tuko na ODM na UDA. Wanapogawa vitu zile zimekuja katika mrengo wetu wa ODM, wakumbuke ya kwamba Waluya pia wako katika ODM. Wanapoweka miradi kule Nyanza pia wakumbuke ile nafasi wamepewa na Ruto ya miradi pia sisi watupee kidogo. And this is the what we are saying ya kwamba time ya Mluya kutumiwa imefika mwisho. Hatutaendelea kubeba watu kwa migongo, wakati ugali unaiva wanatusahau. Wakati kura inaanza kufika karibu ndio wanaanza kuja kuonekana na wanaanza kusema tu Waluya twende mbele. Sisi tutasimama na ule mtu ambaye anatusaidia kimaendeleo. Juzi mmeona Edwin Sifuna ambaye ni Secretary General wetu wa ODM akienda kwa station akaongea mambo mengi na akakanusha mkubwa wetu ambaye anaitwa Raila Odinga. Kwangu mimi naona hiyo ni makosa. Kama Secretary General ambaye ni mdogo wa Raila hana ruhusa ya kukanusha ama kupinga mambo ambayo Raila amepitisha. Raila alipitisha kwamba sisi tufanye kazi na serikali ambayo ipo mpaka 2027. Ikifika 2027 ndio tutaamua
Piny Kenya kod mano ma China koro biro dhi nyime gi riwruok margi ahinya to weche makedo gi lweny. Maeri en tok piny China dhialo higni 98 nyaka ne gichak kidieny margi mar jolweny mong'ere kaka PLA. E kinde nyasino, piny Kenya kod mano ma China ojiwo kedo gi kwe kata ne kwe wira ni mano e yo manyalo konyo bero chal mar gima oganda. Apisas mag pinjego bende osingo mar neno ni giketo kenge mar bero sektas kaka mag wuoth kod arita. Ladies and gentlemen, the 98-year journey of the PLA is a saga of courage, sacrifice, and unwavering commitment to the people and to peace. As we honor this legacy, we reaffirm our dedication to being a force for good, a steadfast defender of our homeland, and a responsible stakeholder in the international community. We are deeply grateful for the friendship we have forged across the globe, including here in Kenya. We will adhere to the principle of sincerity, real result, affinity, and good faith, promote the vigorous development of China-Kenya community with shared future in the new era, and jointly build peace and prosperity in the Horn of Africa. We will deepen China-Africa peace and security cooperation and play a constructive role in safeguarding peace and security across Africa. Today's celebration is more than a commemoration of the PLA's founding. It is also an opportunity to reflect on the enduring friendship that our two nations have nurtured over decades, a friendship that is built on mutual respect, trust, and ever-deepening understanding between our people and our militaries. Erokamano Nyakwaramogi, en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e migago. Erokamano Jaro Soja. Iwacho ni irito neno piche mag chan mabiro chakore Jumapil Kasarani. Mani wacho ni en Green Army Chief Jaro Soja 001 osiep Dr. Raymond. Kaeto Dori Nyasia bende wacho ni en e budho nyaka giko gi min mare kod nyithinde Rihanna kod Fidelis gi joote ma Kibuye. Kaeto Mil ng'ato penjo moko nega duoki. Okan spokesman mar ODM Father Aneli Maler kan Kajiado Town, Mustababa wa Apollo Kuna kani ayweyo, mano Engineer Andrew Uma Kuna woda ayweyo kantin mogik. Ang'o miyo sirikal nigi pesa mar stima to mar skul onge? Mago chenro mag sirikal. Nyakwaramogi wadhi e yweyo, kik idhi mabor. Aduogo bang' thuolo machok. What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Wuoyi ni ok apar ni en wuoyi maber. En gi chuny marach kendo chunye rateng'. An gadier ahinya ni wuoyi ni ok en ng'a maber. In kiwacho ne Sanju kaka in winjo gi e chunyi sani, to en obro bedo mamor ahinya. Gimidwaro wacho no koro an abro wache. We love each other. Wan waherore ahinya. Donge? Dana, en ang'o momiyo an awinjo ka gima nitie gimo marach madhi timre? Nitie!
Nyakwaramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet Nyakwaramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magoratil piny. One was got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your Skiza tune. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machiegni kendo, bad migao mar thieth e sirikand kaunti ma Busia oketo kenge ma neno ni apisas mag thieth omi puonj moromo e wi midhiero mar fistula ma neno ni odwok piny kwan mar joma mine mayude. Kuonde chung'o buche moyudie chandruogegi gin kaka mago ma Samia kod Bunyala, ka thieth manono sani dhi nyime osiptal maduong' ma Busia kokalo kuom riwruog kaunti ma Busia, lakteche kod kambi ma Safaricom. Jatend migao mar thieth e kaunti ma Busia, Arthur Odera, owacho ni dhi medi odiechieng' moko mondo mi chenro ma kamago dhi nyaka juma achiel ka gigeto timo thieth ma kamano ne ji mohewo 100. Gie sani joma mine maromo 60 osewuok oko mar yudo thieth mar fistula. Apisa maduong' e kambi ma Safaricom, Joseph Ogutu, owacho ni siling milion 200 oket thenge ne chenro no. To witness what's going on here, which is a repair of fistula patients. We have talked to women who have had the condition. One has said she's had it for 24 years. And today she will get help. She will go home a new person. Her dignity will be restored. This camp is part of a series of camps that we will be hosting across the country to mark M-Pesa Foundation 15 years since inception. In this particular year, we have already, the M-Pesa Foundation has put aside 100 million shillings to make sure that over this 1 year, we'll be able to host the fistula camps that will provide service to more than 700 women across the different counties where there is need. We are very grateful, and especially to the women, our mothers, our sisters, who have come forward to get this treatment. I urge all who have this condition to please come forward. As the governor has said, this is one of the rare counties where we have surgeons who can do this surgery. And you have been welcomed here, even after this camp. Moko kuom wakeini moloyo to mon liete matiyo kuonde kunyo mula e pacho ka ywago midhiero magikale kuonde ma kunyo mulago. Giwacho ni jokuny mula moko osebedo ka donjore kendo mayo gi lopegi ka ng'ur margi bende ok winji kod doho ka giloso e chenro mar tiegruok ma jokuny mula manobagi e kaunti ma Siaya. Minego wacho ni buchego bende do thoro wito oko kaluwore ni gionge lony malong'o e wi ratiro margi mar bedo gi lo. Jokuny mulago bende ywak ne moko kuom kembe ma kunyo mula ma giwacho ni we alwora kochido kendo jopiny modak e alworano bende onge lokruok e ngimagi kata odoko ni mwandugo to gin magi. Gikwayo piny owacho mondo donjre wachno mar bero ngima jokuny mula e pacho ka. Gold chando mine, especially widows, nikech wang'e ni lowo ikunyo, miula ikunye lowo. To lowo ka endido ka jomoko chuogi otho to gionge documents mag land.
sama ko gionge documents mag land gi ido ka koro joma riek sirkal tiyo gi jomoko mondo ka ulopgi moko wachonegi gionge duol kama gi report bende onge ka gidhi ka chief tikoni kinyi duok kinyi to mal dim na mbele kikunyo koro kawuono mor nikech Siag oselo wach mar luwo wach mar gold ni mondo wakony widows manie Siaya County mondo mokwongo nitie advocacy ma gidhi timo idhi tim training ne widows ging'e hatichgi mar luwo kama ginyalo de kony kuonde mitime mining gi ratiro ma dhano ok oritio makare business ohala itimo yo makare to nego jogi o register gi kohala mondo gikony mbele nikech iyudo kaka ma otimie mining gi iyudo kata kanyo cham ok nyal chieki motegno bang mining iyudo ka buche wowe mantiere nyalo lingre kata ng'ama otho gotieno ka koth ochwe nyalo lingre butho koro wa feel no government mag Siaya government mamalo gustegos mopugre onego bed mondo chak wach ni makare mondo joma timo hala be responsible sirkal be rangna tich dhano ritki makare. Jochiw thieth ma jopuonjre maromo 339 obago ng'anyo mamuol ka gidwaro ni mondo jatend migawo mar thieth Eden Duale ondikgi mapiyo mana kaka nurses mamoko ma jopuonjre. Nurses kowacho ni ndikruok ma kamago onego tim maonge akwede moro amora kendo gimedo ni ka indiko gi eyo makamano to ok time sama dwarore kendo giwacho ni ka deko bedo to gibiro chwalo ng'ur e doho. Gimedo ni gidwaro mondo sirkal ogol omenda maromo Sh408 madwarore e ndikruok makamago. Magibiro bang' jatend migawo golo lipot e mbui ni mana nurses ma interns maromo 48 kende ema nondiki. We have realized there is a discrimination of our nursing students who are pursuing bachelors in different universities in this country. And we are here to say today that we disagree with that because you can't tell us that our nursing who have studied nursing and they are doing parallel and the same who are placed by the government will not be paid during the interns in their various places. Number two, they have suspended 339 students not to attend for the interns. And for us, we disagree with that because you can't tell us the government is not having funds. Our government has a lot of money. Kwa mor kata matin. Ere kaka nurses wa ok nyal bedo posted. To wan kaka wan bende wachulo taxes kaka kawaida. Koro kawuono wabiro kawuono kwa wacho kendo kwa piny kwa wacho ni nyaka chulwa. Onge kako nyalo wuok ni ande nikech koro nikech chulo pesa kendi universities koro ok keti. Ng'ato onge kaka nyalo bedo ni wadhi e internship wate tok chudi. Ok nyalre. An kochiel gi in curriculum wati machiel nadi achiel. To ere kaka in tianga bendi nikech kere sirikal oketi to in sirikal ok oketi koro ok chuli. Namori. Tudruok e kind piny Ingereza gi piny Kenya e weche mag science kod lony manyasani oyangi ni dhi thuolo mag dongruok kendo yudo duoko e midhiero mokwako alwora. Magi oyangi e chenro mar dhialo joloch e piem mar goyo picha e weche mag rito alwora midendo ni Earthshot. Tudruok ni manyien oyawo thuolo ne jo Kenya kaka Charlotte Magai kod Francis Nderitu e weche mag rito alwora kedo gi nok mar chiemo kaachiel gi tiyo gi lony manyasani ma bende inyalo tigo e pinje mopogore e piny mangima. The spirit of the Earthshot Prize, this idea of creating solutions, bringing together technology, coming up with some really brilliant ideas, but then critically exposing them to the world so that they can be adopted. How I benefited was I was able to share on stage about the work that I'm doing and the impact the Earthshot Prize has had on my organization over the last 2 years. And so this kind of prize was not only a validation for the work that we've been doing in the last few years, but also it came at a point where we needed it to expand and accelerate our operations to reach more farmers, more fishermen, and most importantly to reduce food loss. Joriemb apiko mag boda duto e kaunti ma Nakuru ibiro dwaro mondo ndikre manyien ma giyud namba manyien kaka okang' mar golo oko achudhe kod jonjore moponde sekta no. E bwo mabul ma Nakuru Boda Initiative, chenro no geto ndiko jo boda maromo 55 mawuok e sub-counties 11 duto ma Nakuru. Maeri biro bang' ng'anyo manche no timore machiegni ni e bombe mopogore e kaunti no kane jopiny ywak ne jo apiko magiwacho ni ema ne ting'o jonjore kane dhi e ng'anyo kendo bende ting'o gik mokwal. Kaluwore gi jawach e lo jo boda ma Nakuru Stephen Mwenda, kwan mar joriemb apiko e kaunti no osemedore mokalo kendo mano e sekta ma koro ndiko rowere mathoth mokalo.
Katika Nakuru County tunaenda kufanya registration ya bodaboda zote, sababu kuna watu katika kila boma kuna pikipiki, na walifu wanatumia hizi pikipiki kuzingizia kwamba wanafanya biashara ya bodaboda ya PSV, na wengi wafanyi hiyo. Wengi ni walifu wanajificha, wanasema hao ni private. So tunataka kufanya registration, tutaleta operation number ambayo itakuwa na QR code. Ukiscan utapata details za huyo mtu wa bodaboda zote. So hapa Naivasha, chama ambaye amechaguliwa, hiyo itakuwa kazi yake ya kwanza, kuweza kuandikisha bodaboda zake zote, aweze kujua namba ya bodaboda zile yako nazo na wale anafanya nao katika kazi ya PSV. Mtu anapokibiza bodaboda asifikiria ati anakibia, wakati ataanguka aumie. Yeye peke yake ndiye atakuwa na shida. Na sisi tukiwa wana bodaboda pia tutakusaidia na tunaweza kukuchagia pesa yote. Lakini ujue ukivujika mwili haiwezi kurudishwa spare parts zingine. So mimi nitajaribu kuongeleza vijana, niwaambie waache kukibiza pikipiki. Na mtu ajue alikuja kufanya kazi si mashindano. Tutahakikisha kwamba tutahamasisha wanabodaboda wote. Kwanza wawe wamejiregister na SHA. Hata kama kuna watu wanasema haifanyi kazi, kwanza jiandikishe. Ukuwe kwamba uko registered, alafu ndio wakati utaweza kuumia ama ukipatana na kitu kama hiyo utaweza kusaidika. Kaunti ma Busia oyange kaka achiel kuom mago mokwaki kod chandruok mag tuoche mag pien del ahinya to kind nyithindo. Wirani nyithindo 4 kuom mago mirwako e ute mag thieth nigi chandruok mar tuo mar eczema. Chal ma kama koro chuno ten kaunti no mar chuoyo kogno e ogirimiti kod riwruok mar Eczema Society of Kenya ma koro singo mar keto kenge mabiro konyo e kedo gi tuoche mopogore opogore mag pien del. Efinya Kidi nigi ler mathoth. Koloso tok chuoyo kogno winjruok no. Apisa maduong' mar riwruok mar Eczema Society of Kenya Rachel Gola nowacho ni achiel kuom gigo mosethiro ahinya lweny mar kedo gi tuoche mag pien del e kind nyithindo kod jodak e kaunti no en akweda kowuok kuom oganda. Gino mamono jogo manigi chandruok makamano yudo thieth e kinde mowinjore. Kaluwore gi Ogola, achiel kuom gigo mabiro konyo e kedo gi tuoche mag pien del kaka eczema, vitiligo kod albinism en chiwo puonj ne jodak e wi tuoche makamano kod neno ni giyudo thieth makare. Busia County is one of the counties that is affected most by dermatology diseases and conditions, and falls under underserved communities in the region. So we are looking forward to bridging that gap by bringing the medical camp and the conference to provide more awareness and to demystify cultures of skin diseases in the region. Paro makamano no sir kod jalup governor kendo jatend migawo mar weche thieth e kaunti no ma Busia Arthur Odira. Mano singo chiwo sir kod neno ni jodak oyudo puonj ma kinde ka kinde mabiro konyo e fwenyo tuoche go e saa machon. There are patients who suffer from skin ailments and they know and they have tried to seek help. We are here to tell them now there is even more help. Number 2, through awareness creation and discovery processes, there may be those patients who have skin ailments, but they don't know that that's an ailment. Omedo bende ni kata obedo ni kaunti ma Busia en achiel kuom mago ma otelo kwan jogo moseyud gi tuo guonyo mar mpox, giketo kenge moromo mag konyo gayo landruok ma tuono. I can't give you the statistics now because they keep changing every day. We have managed mpox cases very ably as a county. Of course, we sought help from some quarters and we got the help. So there is no alarm as such. But the reason we are the leading mpox county is because of our position on the board. Efinye Kidi, Ramogi TV. Tendari chama sub-county Magemiala oyango ni gisema kachije moko mitudo gi nek mosebedo katimore e alwora majina kod marenyo kama ji maromo 6 osenegi. OCPD Magemiala Charles Wafula omedo ni gimanya chich maduong' mitudo gi nek makamago. Steve Biko miyowa ler kowuok Siaya. E chuny boma ma Yala mayudore Gem e kaunti ma Siaya, moko kuom jokedo ne ratich oganda kod jopiny alwora magem noriwore mar kwedo nek mar wakini 6 manyocha wito ngimagi e dweche 2 kende ka ote margi maduong' en oromo. Nek ma waseneno kitimo kae ma nyiri nego nyaka mine bende nego rum to ma nyalo mana rumo ka wan wabet gi jo police otim tichgi matimo investigation ka gisitimo investigation to wabo yudo ka police bende nyalo timo prosecution ka investigation otim maber. Watemo mondo wamany janek manego mon gi nyithindo
yala kaendi. Ng'anyo mamulni ne geto golo doke ir jotend arita kwe magiwacho ni osebedo katimo nonro mawethweth gino momiyo poko maka chich maduong' mitudo gi nek makamago ka koro gi or ote ne ng'ata manyalo ng'eyo kama chijno nitiere mondo go lipot ka obila mar neno ni kwe duogo e wang'e yala. King'eyo ni ng'ama nego jini en watni, en kata osiepi, wach ni ng'ani en kama mond kik wayud ni gigi dhi nyime nikech ng'ani tie kumoyude chiemo, tie kumorwakore, mane mwawacho to wawacho ni kanyakla gi sirkal wan ka jok ma ai kaunti ni gi Kenya mzima wawacho ni ok wabi yie ni gik machal kamago odhi nyime, to waketo duondwa malo mondo wawach ni nek mar mine gi nyiri orum e Siaya County. To thomo osebedo katimre gemni wakwere kendo watamre ni nyathi manyako konego neg. Security chakre kodwa e ot. Emomiyo wanyiso jonyuol ni ging'eyo this perpetrator. Janek ni ging'eyo to nyaka kele into book. OCPD Magemiala Charles Wafula nowacho ni obila osemako achije mamoko mitudo gi rochruok arita. Kata kamano, pok ochwal gi e doho ni mar nonro pod dhi nyime e kinde ma chich maduong' to pod olal mero. So far we as police officers we have done a lot, especially on the issue of how we can apprehend this serial killer who is still at large. So far we have made several arrests, but again we cannot confirm that we can prosecute these people because we are still conducting some investigation over this matter. Wafula nowacho ni gisekeyo nonro mar achijno ne jopiny mondo konygi yude ka koro kwayo jopiny mondo ti machiegni gi obila e timo apedhano. I want to assure members of the public that if at all they can have any information pertaining to the serial killer, because we have circulated all the information pertaining his appearance, let them submit the information to us. We have even submitted our numbers to them, and in case of anything, let them liaise with the local administrators for the purpose of this information getting to police immediately so that we can apprehend this person. No nyisa dira margi kaka jotend arita kwe maduogo geno ne jopiny modagi luoro kaluwore kod arita kwe mosembek ni kono. I just want to also to confirm that Yala sub-county has remained calm for the past few months, apart from this incident now which is coming up. But I promise, anytime we are going to get rid of this individual. Magi bire kinde manyuola mar Veronica Odongo, chiliel manowito ngimane yo magalagala no, obago nyasi mar ik mare chieng' ngeso ni, kata odoko ni onge lipot mora mora, magiseyudo wi okang' manonro sechope wi nek mare. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Anyuola moro modak e gweng' ma Karama, Kongowea e kar chung' Bura Manyali, Mombasa, koro ywago ratich nyargi manochiel gi magina monegi gi jogo michich ni gin jonjore manomanore gi bunde. Miyono mane loko ohand M-Pesa nomonji e dhode bang' loro ohala kar saa 3:30 motieno gi achije 3 manoringo molal ga apiko mane gintiere go. Joja oko nigi ler kowuok Mombasa. Gweng' mako Karama e Bura Manyali, Mombasa. Kae ne wayudo ka rumbi mar lit kod kuyo kwako wede kod osiepe Judy Ndunda, ma en miyo ma ja ohala mane ochiel gi magina gi jogo mapoko yangi chieng' ngeso mokalo. Kaluwore gi joneno, miyono mane oriko loro ohande mar M-Pesa kar saa 3:30 motieno ne ochiel gi magina kosechope dhode gi achije 3 machalni ne kie kanyo. Vile sikujua mwanzo nikichungulia nipata bodaboda imesimama. Lakini kwa ile ukweli sikujua nini chaendelea. Baada ya dakika 2 ndo nasikia kama risasi zinalia. Nikitoka naona watu wanapanda pikipiki tu wanaondoka. Sasa ndio tukangangana, nikaambia huyu jamaa beste wangu tufungue tuone ni nani ameuliwa. Sasa kutoka hapa nje nikapata mtatangu ameanguka pale. Alikuwa amepikwa ya hapa na ya chingo. Alipokonywa kipochi alikuwa amebeba na simu 2, na walipoenda Manjangiri simu ilipatikana Mbungoni area ya Mbombululu. Simu ikaokotwa ikapatikana zimetupwa. Jago magilo kogokoni ne gitiyo e odiechieng' mangima magiloro kanyakla maonge wach kata dalili mora mora manyiso ni ngima nene nie Kindakuru Gasumbi. Kabla auawe tulikuwa na yeye tukafunga nduka vizuri. Nikaenda kula sapa pale kwa hoteli. Hapo ndo andi yangu mdogo mwenye walikuwa naye. Kaona amekuja amekimbia. Ananiambia singe
ndio yako amepigwa risasi na ameuawa. Kanaambia nimesikia kuna mwanamke wa M-Pesa ameshutiwa pale Karama na ni kama Judy. Mimi nishindwa hata na kusimama. Hakuna mtu amekamatwa, hatuna habari, tukiwauliza wanatuambia tu wanaendelea na uchunguzi. Bado hatutajua hawakutujulisha kitu. Kata kamano, anyuola no ywak ni kata bang' chwalo lipot ne obila, onge achich mora ma osemaki ka itudo gi wach makamano endo, kaluoro margi en ratich nyargi no kidek lal mana kamano. Jamani, mimi naomba ukweli utendeke na haki itendeke juu ya dada yangu. Njundi alikuwa tegemeo letu, hata kwa nyumba ndio tegemeo letu. Sasa tumeachwa hivyo. Na ni mimi sina wala mbele wala nyuma. Kwa hivyo jamani, na mtoto, wazazi ni sisi tunawasaidia. Twaomba ukweli, mtusaidie kwa haki yake itendeke na ionekane jamani. Huyo ndio tulikuwa tunamtegemea kama familia. Mimi ndio last born kwao. Tulikuwa tunamtegemea kama familia. Baba yangu alikufa hata kumaliza mwaka. Ndiye alikuwa anasaidia sote familia. Mtoto wake ako form 2. Hatuna mbele wala nyuma. Tutaka usaidizi. Sisi tunaumika kama familia kabisa. Mageti morese chigi majodak ma alwora no bende koro yuago wach rochruok mag arita. Usalama uko chini kabisa. Kwa sababu watu wanaporwa kila dakika. Hamna usalama hapa, kusema ukweli. Manake ikifika saa 1 kila mtu nyumbani anafunga. Hakuna CCTV, alafu pia mataa. Hizi taa zetu hapa zioneshi. Kidogo kulikuwa tunaomba mataa pia hapa watuwekee. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Moko kuom wuone gwenge ma North Kabuoche ka chung'od bura mandhiwa e kaunti ma Homa Bay koro wuok oko ma jiwo joma chuo mondo kaw ting' mar konyo min utegi piro kendo rito nyithindgi matindo mar neno ni nyithindo dongo ka gin kod ngima makare. Maeri en kaluwore gi puonj ma giyudo e wi rito nyithindo ma hikgi ni nyaka dweche 3 mana kaka Alia Beach leronwa. E gwenge mag North Kabuoche ka chung'od bura mandhiwa, riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni Child Fund marango ngima nyithindo ma hikgi ni e kind 0 nyaka 3 mar neno ni gidongo e yo mowinjore ne ochako chenro mar chiwo puonj ne wuone e gweng'no e ber mar bedo machiegni kod nyithindo ka gikonyo min utegi rito nyithindgi e yore mopogore kata e seche ma min nyathi onge. Lucas Onyango en achiel kuom wuoro mokawo ting' mar rito nyathine ka opire kata e kinde ma min ode onge ka okoni kuom thuolo malach. Thoth joma chuo bolo mana ting' mar rito nyithindo ne joma mine kendo gibed gi thuolo mar ng'eyo kaka nyathi onego bed ni dongo. Egi chon ne an kuom kia to gi sani koro kawuono an kuom ng'eyo nikech nyathi kar en marwa ji ariyo. Onyalo denyo, tanyalo ruone nyuka momadhi, kata anyalo tedo ne kuon mocham ka nyathi moseromo chamo kuon. Anyalo chwako ne kata chak momadhi. Kasa ma min gi onge, kata koponi odhi oko lepe manorwako, to an kod ng'eyo sani nonego bed ni alonyo gigo taluoko, to kaseluoko taloko ne manyien. Lucas wacho ni wuone makawo ting' mar piro nyithindgi e kinde ma gidongo ikawo kaka jogo maonge dwol e utegi ka ok ni ber mondo miyo kaachiel kod wuoro kaw ting' maromre mar rito nyithindgi. Nitiere chwo mang'eny mosewacho ni chi ng'ane oloyo, chi Lucas ni oloyo Lucas manade. To mano ok rachna, nikech sama rito ngima nyathina kanodwanyore to aywe kata kawe loko ni lewni to aluoke to aneno ni ngima nyathino ema kinyne konya. Mama ting'o nya e dweche 9 monyuol nyathi koko chako pidi machiemoro nyathi wuothi. Nyathi odong' e wiye ma kata nyathi oyud mana kadwanyore ok nge ng'ama ng'iyo en ma en godo kende. Ka ji chiemo e mesa kik iket nyathino kama chiemo biro lilo na kado kawuono ana chiemo don ka denda ber moloye. Moko kuom joma chuo ma bendo kawo ting' mar piro kendo rito nyithindgi wacho ni puonj ma giseyudo wach rito nyithindo miyo gi mijing'o mar bedo machiegni kod nyithindgi ka gikonyo kata min utegi tero nyithindo e klinik ka gijiwo joma chuo mondo kik we ting' mar rito nyithindo ne joma mine kende. Koro wapuonjore gik mang'eny e weche ler, e weche rito alwora, kaka alwora nyathi nyalo bedo gi kwe, kich kwariwore pamoja to nyathi bende dongo kohero waduto te. En mondo mi nyithindo ma wan go odag e ngima mowinjore.
coordinator mar Child Fund Mary Ochieng wacho ni chiegni kuom nyithindo 100 manie kind higa 0 nyaka 3 43 ok donge yo mowinjore nikech ogiyudo arita makare kuom jonyuolgi kendo mane makoro miyo gidhi nyime gi chenro mar puonjo joma chuo ber mar kawo ting' mar rito nyithindgi. Statistics wacho ni kuom nyithindo 143 kuomgi ok dong maber mowinjore mondo mi obed gi full potential margi. Mano en atamalo mang'eny omiyo chuno nyaka walok kaka wang'iyo nyithindo mondo mi nyithindo gigo mowinjore manyalo miyo gidonge yo makare momiyo gibed joma dongo manyalo chopo dwaro monego bed ni gitimo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wakelo ni sigand Ongong'a Wamuri wuod Seme mokawo nyadhi mar twech kamare kendo dago ngima mar kinde duto rwako kit twech mana molos kod jalony maloso twech rang'iny mamalo ma dho ngere luongo ni designers. Simpros Okinda nolimo Sami e kar dak mare ma Kibra, Nairobi kendo twak kode. Simpros maendi en suit miluongo ni Valentino. Yes, ma brand ma Sami iluonge ki in gi energy moro be motegno. Mae jomoko luonge ni Moshino kaka jokongo giluongo ni Moshino. Mano kaka ginyalo luonge. Yuji Yamatia Yamamoto. Ogudu ni ema koro ene benchmark manyiso ni gima timoni. Jomonge gima timoni kone na gi lebo ma signature ni. Ang'eyo ni wuoro ni kawan kanye to ere kaka ne wachopo ka. Adwa ni aduoki chien matin. Wuoth machiel kachiel terowa nyaka e kar dak ma Kibra. Donjo wa odni goyowa gi buok. Shot ni iluonge ni Versace, ok ni Versace. Iluonge ni Versace. Okay. Yes. Maendi Italian designer manodak Miami, Florida. To non chwade gi bunde 1995. Neni love triangle. Nafas mora mora mayudore odni opong' kod gige twech kowuok kuom lewni, ogute, okwajo, wuoche, misip, winyni kit rwakruok mora mora kara kit twech duto yudore ka. Ok en gige twech ma wang'iyogo pile nyakora mogi. Maendi iluongo ni Roberto Cavalli. To wuoche ma nyisi cha en Norby Cavalli. Yes, Norby Cavalli wuoche. Koro designer nitiere mopogore. To kaponi winjo ni ma Cavalli to maendi bende Cavalli. Gin wede. Magi chalo wete. Mwandugi gin molos e rang'iny mamalo kod jolony mawuok e pinje jowagunda ma dho ngere dendo ni designers. Law kaponi idwa nyiso ji ni lawno en law ma adier ma owuok e kambi ma law owuok e law maler ma kirwako dendi. To sami miyo wang'i tiwinjo mit law. Twech mwagone. Iwacho ni law iwinjo mitne. Iwinjo mitne kimiyo wang'i kirwako gima legit, gima en gima dier. Koro jomong'eyo bro neno gima ketoni. Iwinjo tag molier bro neno ni tag ni. Iwinjo lawni en law ma legit koso en law ma ng'ato molos River Road ka. Ma kaponi onge chakre 85,000 gi 100 to kidikete dendi. Ma iluongo ni Giorgio Armani. To en gimoro ma kirwako kata e wang'i kama en dax ma kirwako e wang'i to goli be kaka nyarodiero. Ineno mayom. Anene. Yes, ineno mayom. To gin gik ma legit ma kata chwad piny to ok tore. En gimotegno. Shades ma in go ka. Yes. Kid Bay chakore adi. Yes. To ma beche ng'eny ahinya. Isetiyo gi pesa di nyiewo shades. Ma to kawuondi kionge 30,000 madhi koda beach en mbele kacha kionge go to kirwake. Ok dirwake wang'i. Ma en od Sami Wamuri, jomoko luonge ni Sapi, kaluwore kod kit ng'iyo mare mar rwakruok mar lewni ma nengogi ong'awre. Tok seto kendo gombo kit twech ma koro rwako odni mokete diere, wabedo piny ne twak mar ng'eyo matut kit rwakruok mar Sami kod kaka nochako bedo kod ng'iyo makama. Sapi ni en ang'o to nowuok kanye? En rwakruok ma ne jo French mano colonize Congo. The Francophone colonizers wasunge gi ne bironga gi lewni to rwakore to sungore ne jorotenge ka gino ukiae to ukiae. To kane gisungore ne jorotenge mane gi colonize gini yani West Africa, mostly West African countries. To jogi neno ka gitimore to ndalogo
jarateng onge law, jarateng nen pien moro miketo mbele ni to kendo chaketo chien e toki ka. Koro jogi bang'e ka koro mtumbo chako biro to mtumba gi e lep joka, koro ng'ama onge goni, ng'ama onge nyaloni ochako yiero mtumbani. Jo francophone gi, jo Congo Brazzaville, jo Cameroon, jo Senegal, jo Ivory Coast, jo Congo Kinshasa. Koro akanyo jorotenge koro ochako rwakore kamano. Koro West Africans to pod timo sungruok go, gisungore ne wasunge sani. Sami nochako twech chon kapod okidoro. Gimomiyo ne sapedi kora chaki kamne adonge gi babana. Notiyo ne Mwindi. To nwadak kodi kamoro achiel. Ne dala maduong', mansionette moting'o rumba boro. To wan koro ne wan e quarters. Nyithi wainde rwakore mamit. Sama watugo kaka nyithindo. To sama koro chopo sa rwakruok cha, an arwakora kaka nyathi jatich. To gin to girwakore kaka nyathi tajiri mar babawa. Koro chieng' moro ne awuok piny tadhi anyiso wuon nyithindogo ni yawa, aber rwaka kaka irwako nyithindigi. Mwindi no nokona ne an ok an babani echa. Gino nomoro Isami kendo nosingore ni obende chieng' moro nyaka to nogo twech. Wuochene nonyiewe higni mag 90. Mano emano yawone rangach mar twech. Higni buora bang'e, mae kido makoro Sami odake kendo ng'ere go. Bedo ni magi mwandu manengo gi koch, Sami oikore dhi e okang' moro amora mar tieko riyo mar nyiewo kit twech modonjo. Kik we ni sape rwakore ni sape nigi pesa. Sape ng'ama thagore marach. Moko be dhinga moko lokore jokuoge. Jokungo mang'eny nitie jela. Ka nyathina mancha mathinni onge, nyathi ma koran godo matinni. An anyalo save pesa ta yie nindo kata kech, kata wiga dek nitiere kaka chiemo ta ichamo gi mathin kabisa. Ineno gine impression mi chiwo ni. Achiwo ni ana wuona hero gi matimo ni, to impression ni jijaji mopogore ogo ka. Kata ka pona dhi e public place kaka koro club, e lounge, nitiere ji manyaka binga ira manyaka anyiew ne gimoro. Kata mana winjruok makare kinde kod osiepe nolokore. Relationship wise gini endi chendo. Nikech kiparo ni nyako bira ot ka. Nitie lepa moko ka moko adwa ni kata nyako mul, kata minoto ok mul. Samoro boketo pasto wang'o, to lawno kama dhi yude kendo onge. Rwakruok ma sape en warwako gik ma unique. Ma ka neno godo ng'ato e lewni moko mwinjo kana choko to adonate go. Kata mana ka approach nyako modhi e social media handle na, to ng'iyo pichni go, to ng'iyo ka ng'eny gi nyalo wacho ni samora kwelo, nikech moro be nosenyisa. Sami lero ni kata obedo ni ne osetemo matek mar keto anyuola mare kama ber, samoro winjruok tamore e kindgi bende. Ane ma at least anyuola na sani wacho kisungu nikech an. Ji osomo matin, ok nosoma ahinya, kata kaponi gisoma ahinya to gisoma ahinya nikech an. Ma in relation to my family, uncomfortable. Gima timo ni gino o isolate kata gi some family members. Ok walimre, ok gilima. Abe nachako na limo ikorido ka samoro ilimo jitu joklimi kora bende. Ne wadwaro ng'eyo ni to en chenro machalo nade ma Sami ni godo gi mwandu negi. I would love one day mondo abed gi museum na. Koro gik marwako gin gik ma legit to meet. O gin gik ma en law kaponi mako mato korido ka en gima it's a very interesting thing. Will ok anyandiko nikech sapen ng'ama koro aweyo legacy. To ka we legacy kata chieng' mathono gigi kete lel kacha mondo ng'ama jachan madala cha nikech bi ka Nairobi ka idhi ka seme jachan ma pokorwake law kata ilani ikwanyo matimiye to yani jogo bro ng'eya kata ka koro aonge ka koro ng'ato ka osatini orwako to ng'ato zoom ne to kon bwana bingis satimi rwako ni kitwech makama koro miyo Sami mabende koro gi thuolo ni ung'eyo gimomiyo iluongo ni Sapi tije kendo sebedo ka idhiale e pinje jowagunda nikech okenge mosegoyo e dak e kit ngima makamano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakora mogen thuolo mar kawo yweyo machielo ka waduogo wabro kelo ni weche tuke. Have you made plans
plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts mabeo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag deka iyudo gi siling 100 kende, ka steel trusses to yudore e siling 255 mita ka mita. Wakelo ni nyaka idhodi maonge chudo mora mora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722-638-883 kata chwal order mari e www.royalmabati.com. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Tim mar volleyball mar Kenya ma jotugo manie buigni 20 obago rako motelo ne tuke mag laro simbo mar Afrika madhi timore Cameroon. Kapten mar tim Noveri Sali owacho ni gin kod ikruok makare komedo ni higa mokalo ne gitieko e thuolo mar 4 ni mar ne gibedo gi ikruok makare. Kocha mar timno Jacqueline Baraza bende wacho ni moko kuom jotugo mag timno gin jopuonjre madhi e tuke mag national skunde, kowacho ni mago mantiere ema dhi tugo e thuolo ni. Kulingana na mimi, unajua kila coach akona mpangilio wake. Mimi kwa saizi capitalize on mambo ya reception, kwa sababu mostly hiyo ndio inatusumbua tukienda huko nje. Serve receive. Hiyo ndio tunafanya mingi sana, na mambo ya coordination. Mnavyojua muda wetu umekuwa kidogo. Tumekuwa tuna 1 week. We are ready for the competition at Cameroon, and all we need is to train, nothing else. Because if you want something for sure, you have to go for it. And yeah, we are ready to. Otiko mag tuke ariyo mokwongo mag CHAN nyousi odiechieng' manyoro kidienje adek duto. Otiko mag VVIP nousi kuom siling 1,000 eka nyong'iew gi duto, ka sama bende noyaw mbui mar ng'iewogi. Koloso e nyim kamati mar od bura ewi tuke, jakom mar kamati maloso CHAN e pachoka Nicholas Musonye nowacho ni biro keto hinga mabiro gayo johera mag adhula machiegni gi rangae, to moloyo e seche ma tim ma pacho tugo. There will be no ticket sale on the day of the match. Tickets, when can you explain on 2nd or on 3rd? There will be no sale of tickets on the 3rd. We said the previous day. So that people are prepared. Because if you allow tickets to be sold on the day of the match, that's when you get that kind of crowd without tickets. So the experience we had during Kenya Gabon was that some tickets were sold on the day of the match. And that the crowd was keen to watch Harambee Stars play at home after a very long time. But here we are saying, and as Mheshimiwa says, saying and doing are two different things. We have learned a lesson, and our security team, with our LOC team also, we are having a meeting from today onwards, daily, to review our security organization. Erokamano Nyakwaramogi kuom thuolo mari mane mokelowa e giko mar weche manyien mag migago. Ka Ruoth oriti, an bende orita. Achak watim kama saa 10 eka gikacha. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.
What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca.